Ali Abich ka entiere kaunti ma Homa Bay. Oyawre Ali Abich ka entiere kaunti ma Homa Bay. Wang'e ni romo mano mar loch gwenge dhi mbele kaunti ma Homa Bay. Kinyalo mana nyisowa ni odiochieng' ma kawuono to ang'o matimore kuro e kinde ma tend loch gwenge duto 47 ochokore e kaunti ma Homa Bay e romo margi ma higani 5. Erokamano Joyce. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar ariyo mar romo mar loch mar kor gwenge dhi nyime e lap tuke e skund sekondar ma Homa Bay kaendi bang' kane oyaw ayanga kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro kendo odiochieng' ma kawuono ogai mar ODM Raila Odinga ema biro bedo wendo modhial e romo ma kawuono kendo biro golo twak mare kaluwore kod okenge ma loch mar kor gwenge osegoyo nyaka ne chake sama koro iingo higni 9 ka iloso romo mar loch mar kor gwenge. Mopogore kod mano, Sharon, Joyce, en ni ogai mar ODM Raila Odinga biro donjo ka gimoro saa 8 mobiro golo twak mare e gigo eko moneno onego bed ni timo mar medo bero telo mar loch mar kor gwenge. Ka gi sani gima dhi nyime en nitiere rombe mopogore opogore madhi nyime tents mopogore mang'iyo weche mag dongruok ma county government kata loch mar kor gwenge onego bed ni chwalo mar konyo e bero ngima jopiny kaachiel kod moko kuom chandruoge kata midhiero moko ma jopiny osebedo ka neno e loch mar kor gwenge nyaka ne chake. Ka nitie twak madhi nyime mopogore ma idhiro kod sirikande mag county kaachiel kod riwruoge moko mag piny owacho kod mag piny owacho ma ochokore kendo dhi nyime kod twak mopogore machalo twak e weche mag sekta mar thieth, twak mamulo weche mag pur kod pith, mano ero mamulo lokruok mar kor lwasi kaachiel kod migepe mopogore ma ahinya to sirikande mag county osebedo ka kedogo mar neno ni jopiny oyudo ber kaluwore kod loch mar kor gwenge ma osebedo ka dhi nyime pacho kaendi. Bende mopogore kod mano, governors mopogore bende otelo e chenro ma kamano ka gigolo twak margi ka ginyiso moko kuom gigo eko ma counties magi osebedo ka timo mar konyo e bero ngima jopiny. Joyce, bende mae en thuolo ma counties mopogore keto e lela gigo eko mag dongruok kata chenro mag dongruok mopogore ma gitimo kendo nitie booths maromo 47 mag tend loch kor gwenge kata county governments 47 ka riwruoge moko mag ji giwegi bende oketo gigo eko ma gitimo e sectors mopogore ma gisebedo ka gijolo go tend counties mondo mi chenro mag dongruok odhi nyime e yo mowinjore. Gi sani an kod moko kuom jogo eko manitie sectors kata riwruoge moko mag piny owacho ma bende oketo gigo eko ma gitimo e kor gwenge ahinya to mago eko matiyo e county ma Homa Bay kaendi manyiso moko kuom gigo eko ma gitimo ka gitiyo machiegni kod sirkand county mar konyo e bero ngima jopiny e tie e county ma Homa Bay kaendi. Kabiro chako kodi in achiel kuom jogo eko ma sani koro oketo kuondegi ma ginyiso gigo ma gitimo. Riwruok mari en ang'o to riwruok mar kor gwenge ma sani koro dhi nyime romo ma sani koro dhi nyime niendi bende ineno ka onyalo konyo nyago olemo mar neno ni jopiny oyudo ber kaluwore kod loch mar kor gwenge? Erokamano Ali. Nyinga en Mary Ochieng', awuok e migawo mok mar piny owacho mar Child Fund. Child Fund tiyo e counties 26 kuom 47 kendo e romo ma kawuono ni wan gi mor nikech wantiere kod jowa ma watiyo godo e kuonde mopogore opogore. Wantiere gi booth wa ma wanyiso e gigo ma watimo e counties wago eko kaluwore kod bero ngima mar nyithindo e yore mag yudo chiemo, e yore mag promoting dongo mar nyithindo, e yore mopogore opogore kod arita mar nyithindo. Odiochieng' mar ariyo kawuono kaka Child Fund wariwore kod riwruoge mamoko e Lake Region Economic Block mondo wabed kod side event ma wadhi poro e weche mathoth kaluwore kod gigo ma watimo e yore mar nurturing care for ECD. Wantiere kod gavana marwa mochung'nwa kaka jakom mar LREB, Gavana Professor Nyong'o ema dhi telonwa e budhono endo kendo waluwore kode kod jomoko mopogore opogore mogwel maluwore gi yore ma watiyo. Wantiere gi riwruoge mopogore opogore bende kaka riwruok mar CRS, riwruok mar ADS, riwruok mar I Choose Investing in Children and Their Societies, riwruok mar KMET to kod mamoko. Kanyo wadhi poro weche mang'eny kaluwore gi okenge mwasegoyo e weche mag dongruok mag nyithindo matindo kaka watiyo gi sirkende mag piny owacho mondo mi ok med keto resources e ECD. Kendo wawelo ji duto e tent namba 11. Iwacho Mary kapok awedhe, iwacho ni utiyo chiegni counties mohingo maromo 26. To kaka ung'iyo weche ma nyithindo, chenro mar somo mar ECD kata chenro mar somo mar nyithindo matindo en gino endo mantie e lwet county governments. Be ineno ka sirikande mag counties mutiye keto misingi makare kata keto mise makare maneno ni jopuonjre mag ECD obedo kod lwasi makare king'iyo classrooms ma gisome kod gigo eko manyalo miyo giyud dongruok makare kinde ma gidhi nyime kod chenro mag somo, nikech ywak osebedo nitiere skunde mathoth kata counties mathoth mapok oketo maino e bero classrooms mag jopuonjre mag ECD e counties magi. Erokamano Ali. Anyalo wacho ni nyaka ne chak loch mar kor gwenge, gik mang'eny osetimore e bero alwasi ma nyithindo matindo somoe, to kata kamano pok wachopo kare kumonego wachopie. Nikech wayudo ka kuonde moko pod nitiere counties mogero agera klase to jopuonje pod tin, pod nitiere counties maonge gi classes moromo, pod nitiere counties maonge kod jopuonje moromo, maonge kod gige tugo moromo makonyo somo mar nyithindo. But wago erokamano ne counties nikech nitiere dongruok, nitie hatua mwasegoyo e yore mopogore opogore. Kata kamano pod wantie gi thuolo mar medo timo mang'eny. Erokamano ahinya. Bende kaendi Joyce an ka kod achiel kuom jogo eko makedo ratiro mag oganda e kaunti ma Homa Bay kane, ma bende gin achiel kuom jogo eko makoro oriwore kod sirikande mag kaunti ka ging'iyo okenge ma sirikande mag kaunti osegoyo e jiwo dongruok ne jopiny kaachiel kod neno ni chenro mag dongruok ochop makare ne jopiny e counties mopogore. Japheth Ojeji en achiel kuom jogo mosebedo ka kedo ratiro mar oganda. Bende aneno ka sirikande mag kaunti oseketo lwasi makare mar neno ni ratiro mar jopiny obedo makare, to gin migawo mane ma un go mar neno ni dongruok makare ochopo ne jopiny maonge mibadhi kaka ne waneno ka jatend piny Kenya noloso e wach mibadhi ma okoni thiro dongruok e sirikande mag kaunti. Mano alia, wamor mar chopo kae, to kapok aduoko penjo gi, daher mar kone jopiny to molo jo oganda jo Homa Bay kata oganda e piny mangima ni thororo mar loch gwenge mantiego, devolution conference mantiego, en gima teno kod japiny. En thororo mare en ni wabed gi pok makare, wariw oganda e weche mek dongruok, to kendo ng'iyo ni to dongruok dhi kod ratich dhano ma en equity, inclusiveness kod social justice. Koro mae odiochieng' mokwongo ma nyasi aina ni oteno wechege kod dhano. Ing'e ni nyasi mosebedo kokalo mek devolution conference osebedo ka wuoye mana weche madongo, weche mek manyonge, to kosebedo koteno weche mek dhano, weche mek devolution. Koro gi sani wadwa ng'iyo ni to ere kaka dhano osebedo kinywando pache e weche mek dongruok, to ere kaka wadwa ng'iyo ni to be dhano iketo gi kamoro monego bed ni gibede kaluwore gi ratichgi. To kwang'iyo sani, king'iyo thoro mek weche manyoro, ne en weche mek mibadhi, to ineno ka iwacho, imiyo okenge moko kaka achiel monego kaka onego gore kod mibadhi, to watemo wacho ni mibadhi ok nyal gorigo kapok inywako jopiny e weche mek dongruok. Nyaka wanywak jopiny e weche mek dongruok eka japiny bede iye kaka onyalo gore gi mibadhi. To waneno ka iwacho ni sani waket counties mondo tim gigege e yo moro ma ayanga mondo japiny one ni kare en be nitie iye kanyo ero. Erokamano ahinya Joyce. Mano ne moko kuom jogo eko masani koro onywako e romo masani koro dhi nyime alap tuke ma skul sekondar ma Homa Bay kaendi, ka sani endi chenro mopogore opogore dhi nyime ka ng'iyo gigo eko ma sirikande mag kaunti nyalo timo mar konyo e bero ngima jopiny, ka warito twak ma ibiro gol kod ogai mar ODM Raila Odinga mabiro golo twak mare ayanga saa 8 modiochieng' kawuono e odiochieng' mar ariyo mar loch mar kor gwenge masani koro dhi nyime, romo mar loch mar kor gwenge madhi nyime Homa Bay. Ka odiochieng' makiny en ni romo ma kama ibiro loro ayanga kod jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki mabiro golo twak mare ka oloro go ayanga romo ma kama mosebedo ka dhi nyime chakre wuok tich juma niende, kendo oseketo kaunti ma Homa Bay obedo modich mokalo, kendo anyalo wacho ni chenro mag ohala, yore mag wuoth kaachiel kod mamoko sani koro bedo makare, kendo jo ohala sani koro bonjo mokalo kod welo mathoth ma sani koro kelo mwandu ma gitiyo godo, kendo jo ohala mor mokalo nikech welo mathoth ma koro miyogi mwandu e kinde ma romo ma kama ni dhi nyime. Joyce. Ahinya Ali Abich ka entiere kaunti ma Homa Bay. Med mana bedo wang'wa e kaunti ma Homa Bay kono e kinde ma romo mar loch gwenge dhi mbele kaunti ma Homa Bay, kendo wabo bedo ka warito gi siso mar winjo gino ma jatend ODM Raila Odinga biro bedo ka wacho kar saa 8 mar odiochieng' e kinde ma bedo